Oyaranyo koro mag yankeno machiegni kinyi makawuono weche mag rupiny kinyi makawuono ageno chiwo makare machiegni bed kodo nyaka giko to koro sana chako gi mago mag siasa manotimore odiochieng'no manyoro. Odiochieng' manyoro mano duond bura mar Jubilee ne othichoko jood bura mogwel mano moting'o Sabina Chege kaachiel koda ka jaod bura Mayala Kanini Kega e romo mano yuore kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod jodito mamoko mag duond burano mar Jubilee mano bag Ngong Rescos. Walter Nyambaga no yuoro romo machalo kamano to koro sani oikono report e yo machalo kamano. E kinde romo mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee Ngong Rescos e boma Nairobi, e kama jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ochope nyasino mar yango ni en ogai mar duond bura mar Jubilee kata odoko ni ywaruok e kind kweth ma Kanini Kega kod Sabina Chege kanyakla kod mago mag Jeremiah Kione osebedo kagidore. Wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Uhuru ne otiyo kod romono mar loso kuom thuolo mokwongo mar nyiso kweth moko makoni ten duond bura mar Jubilee oseloki. Lakini chama sio ya Uhuru ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Nobody should compel Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuachana na siasa. Lazima tuamue kwa kauli moja kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aendelee na mambo ya siasa. Duond bura no bende othicho oko jaod bura mogwel Sabina Chege, jaod bura mar Yala Kanini Kega e kagikoni kata mana lemo mageno godo e duond bura no bende koro sethichgie. We also passed a resolution that all members of Jubilee Party who openly promote the policies and ideologies of other political parties outside of Azimio Coalition be deemed to have ceased to be members of Jubilee Party and be removed from the register of members of Jubilee. The decision of cessation of membership of the individuals aforementioned be communicated to all the speakers of the National Assembly and the Yala Assembly. As many of that opinion say yes, as many of the contrary opinion say no. The yes have it. Kenyatta okoni duond bura mar Jubilee podo nyonoren kata odoko ni teme kod buok moko mag weche siasa. Tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani jameni. Hadharani mchana, hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu nikasema sawa. Na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba. Walikuwa wakisema akitoka Northlands wataenda kuiba mbuzi yangu kidogo Yata, lakini walirudia njiani kwa sababu kuna mtu alituma text message akisema mkienda huko Yata kwa Kalonzo kwanza mjue hamtatoka huko. Nyasi manyo yore kod ogai mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod jodito mag Azimio manyo nyonore ni ngang e gibiro chung kod Jubilee. Ukiguza Jubilee umeguza Azimio la umoja. You touch any one of us, you touch all of us. Kenya Kwanza want to ensure Jubilee as a party does not continue to exist on this side of the aisle. Bang' timo lokruoge ne duond bura mar Jubilee mane en jatend piny Uhuru Kenyatta luwo ni koro en amen mapek mar tego duond burano ka bende ochiwo siem mager ne olethi ma oluwo ni kod chenro mar ywayo duond burano. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Ngong, Nairobi. Nyakoro moge juanga machielo jaod bura Mayala Kanini Kega koro nyiero okang' mar ten duond burano mar Jubilee thiche oko e duond burano kanyakla kod jaod bura mogwel Sabina Chege. Kega oramo ni en jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee kendo ni romo mano bago duche manyoro mar kuku mar Jubilee ne ok en mor ma opuodhi obogo mar chwalo ng'ure do kagikoni Uhuru Kenyatta ok en ogai mar Jubilee. Participation by the said former officials in any Jubilee activity
is of no consequence. It is not binding on the party. We wish to inform our MCAs who have received any communication from the former Secretary General to ignore such communication. It is unfortunate that the former president has chosen to be on the wrong side of history by defying a legitimate decision of the party organ, and more so, he ceased being the party leader of Jubilee Party on the 14th of March 2023, as per Section 6 of the Presidential Retirement Benefit Act. He has no powers to call or chair any party meetings. Such impunity is unacceptable and illegal, and it taints the reputation of the office of the retired president. The party will not shy from taking further disciplinary action against the former party leader in order to restore its dignity and reclaim its rightful place in the country. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro buogo mar ni gibiro chako ng'anyo poni twak e kindgi kod Kenya Kwanza okonyolo lemo e thuolo mar ndalo 14 kowuok odiochieng' manyoro. Raila oloso kano yore romo mar Jubilee mane obagi e kar romo Mangong Rescos Bore Nairobi. Sisi kama Wakenya hatuwezi kutishwa. Kwa hivyo kama nyinyi mnataka mazungumzo, tulisema mwezi moja. Sasa imebaki siku 14. Siku 14 imebaki. Kama ile kamati ya Otiende na yule mwenzake haiwezi kupata suluhisho kwa mambo matatu. Mambo ya gharama ya maisha. Pili, mambo ya sava. Na tatu ni mambo ya vyama ziwe huru. Tutarudi uwanjani. Doweyo achija boro maitudo kod uso sukari ma okethore kod rambun maromo siling 400,000 ng'ato ka ng'ato. Mana kaka Rino Koth leronwa, burano ma omako jatend bad migawo mochung' ne rango ber mar mwandu KEBS. Mano ok en mokwongo tude kod uso mano ma sukari e pacho kae. Edo mar Milimani, jatatije mar bad migawo mochung' ne ber mar mwandu ma pacho ka kata KEBS Bernard Nyiraini, Derek Kago, Peter Mwangi, Crispus Waithaka, Mohamed Ali, Abdi Yusuf kod Pauline Njeri ne ochopo e nyim jang'ad bura Lucas Onyina ka otudgi kod kuo mar sukari marach mane ogol e tok chik kendo ne ochopo e chiro. Sukari go mane nengogi romo siling $20,000,000 ne olal kama ne okan gi e gwenge ma Thika, kama ichich ni kata bang' yangogi kaka sukari ma ok onego tigo kod dhano. Achije go ne ogologi ma usogi e chiro. Bernard Njiraini, ma en jatatije mar KEBS kod jalup komishona mar choko osuru e KRA Derek Kago, bende ne otud kod ketho mar tiyo kod apisegi marach. Achije aboro go duto ne okwedo ketho mane otudgigo. Conversion of condemned brown sugar into industrial ethanol through the process of distillation, an act which was prejudicial to the Office of the Commissioner of Customs and Border Control, Kenya Revenue Authority. Bernard Njiraini, true or not true? Okil margi ne ogoyo bade piny ni onge achich kata achiel manyalo ringo. Omiyo nego wegi kod rambun mondo giyal ka ginoko. Mana kaka moko kuomgi osebet ka ni oko, bang' kane omaki kod obila. Your task now is to assess the ability of the accused persons to attend court. Kwayo makamano jang'ad bura Lucas Onyina ne owinjo, kendo ne oweyogi kod rambur ma siling 400,000 ng'ato ka ng'ato, ka bura dhi nyime. Each of the 8 accused persons herein is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 400,000 with one contact person each. The accused persons are each ordered not to interfere with any of the prosecution witnesses at all.
The defense be supplied with copies of witness statements and documentary exhibits intended to be relied upon by the prosecution, and will have a pretrial date of 6th of June this year. Crispus Waithaka mane omaki ka olore paundege ma JKIA bende ne ochopo nyim doho matin ne seche 24 bang' meko mare ka itude kod kuo mar sukarigo mathoth kipok oyudore. Juma mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne oriembo jotije 27 mag bede migepe mopogore mane otud kod lal mar sukarigo. E kinde mane sukari masani buche omako jotije piny owacho kod jotim ohala ne donje pachoka, sukari moko bende ne omaki e dho wadh nam chumbi mane wachore ni otimo sum. Jod bura ne otamore puodho ripot ewi sukarino mane otudo moko kuom jotelo e piny owacho, okang' mane oiko nonrono chutho. Achije 8 ma otud kod lal guonde 20,000 mag sukari masani medo kelo liete bede migepe mag piny owacho biro dok e nyim doho tarik 6 dwe mar 6 higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Apisas mago mag kwach kich kotudore kod obila ma kaunti ma Kisii omako jo ohala moko mane pimo sukari e rapim matindo tindo mano e yor apanda e gweng' ma Magena mano Kenyanya e sub-county ma Kisii. Jatend obila ma kaunti ma Kisii mano Charles Opondo wacho kanyo ni ne gimako miyo moro ma osebedo ka tudore gi jo ohala mamoko mane pimo sukari makamagi ma wachore ni owuok e piny Tanzania kachiel kod Uganda. Sukarigo ma ichich ni gin mabandia wachore ni nitiere e gunde mago mondiki nyinge mag kembe mag sukari mamoko e pacho kae. Jo ohala makamago ne omaki okinyi manyoro kendo ne owacho ni gionge kata ratil mag pimo sukari makamago. Opondo wacho ni gisechiwo milome makamago ne duol mag KEBS gi NEMA mondo sukari makamagi moko puodhi omaki. Hiyo sukari mimi naonanga kuna mtu nilikondisha kwa hii nyumba nikampea room, akakuja akaomba nikampea room, akaanza biashara ya sukari. Na hiyo sukari anatoa Mugunga kwa ulizeli za Mugunga. Na sijui hizo zuri saira na ni gani, lakini anatoa Mugunga na anatoa paiki na sukisa sukari, anapigiwa simu kuja uchukue sukari kutoka kwa duka. Tuweza kupata hii nyumba ambayo inatengeneza sukari, wana sukari, wana repackage sukari. Sukari yetu tumeweza kuipata hapa ni kampuni moja kutoka Uganda, nyingine ya Tanzania, na zingine za hapa kwetu Kenya. Alafu wana karatasi za kupack ambazo umeziona kule ndani. Wanapack kwa kilo 1, nusu na kilo 2. Na kwa kweli hakuna weighing machine ambayo iko hapa. Kwa hivyo kwa kabisa ukweli ni kwamba sukari ni kidogo sana. Na pia hatujui uhalali wa hii sukari, na pia hatujui kama ni sawa kwa kutumia kwa binadamu. Kwa sababu pale inatengenezewa kulingana vile unaona hiyo hali si hali nzuri. Na kupitia kwa makachero wetu wa DCI tumeweza kufaulu na kunasa mama mwenye hiyo sukari hapa Kenyanya. Jodbura ma kaunti ma Siaya koro segolo milome mar tero jodbura no mano ma Siaya paro mar thicho kwe apis jalup governor William Oduol mane giwacho mana dakika machuok ka od bura no ne onyiewo wechego kata no kitelela weche mane Oduol kata ne ginyiero kane gichwalo mane Oduol ochwalo negi kalieko ne mibadhi opoto eten governor James Orengo. Jachung weche marwa Ken Muga mewaler mathoth. E paro makoro keto ya kerekeke ywaruok mar jalup governor ma kaunti ma Siaya William Oduol to kod governor mar kaunti no James Orengo, MCA ma East Asembo Gordon Onguru koro sani oro milome ne speaker mar od bura no George Okode ni obiro chwalo paro mar thicho oko Oduol. Order number 8 bill number 1 of 2023. Onguru e milome mare wacho ni okang' makamano biro kao nikech Oduol oketho chike ma pacho ka kendo osebedo katiyo marach kod apise. Under provisions of standing order number 72, I, Hon Gordon Onguru, a duly elected member of the County Assembly of Siaya representing East Asembo Ward, propose to move a motion for the impeachment of William Oduol, the Deputy Governor of Siaya, for 1, gross violation of the Constitution of Kenya 2010 and other laws, and 2, abuse of office and gross misconduct. The specific grounds for the motions are outlined in the motion. Jalup Governor Oduol yande ogwele od bura mar county no
mondo mi ne oler weche ma wacho ni ne nitie mibadhi e chenro mag tich sirikand gavana Orengo. Weche manyocha od burano ochako timo ni nonro mar kolo adiera kotendore kodgi. Honorable members, this is the committee of the whole house. Moko kuom ng'ur mag oduol ne gin ni pesa moko mane igolo e aguch omenda mar kaunti no ikete lwet ji giwegi. Gino ma od burano to wacho ni nonro margi kod duoko mawuok e apis mar migawo mar omenda e kaunti no ne onyiso ni onge chike mane okethi. Oduol bende ne olieko ni nitiere mibadhi e chulo jotich mar kaunti no, kama ne wacho ni kwan omenda maromo milion 8 yande olal. Kata kamano, od bura mar kaunti ma Siaya to wacho ni nonro mag gisetimo kaachiel kod duoko magiyudo en ni lal mar pesa makamano ne ok otimore nikech ne ok ochul joma ne ichich godo ni ne ichulo e tok chikgo. Jalup gavana no bende wacho ni ne omaye nyamburko kod jogo marite nikech chung' mare ni ne nitiere mibadhi e kaunti ma Siaya. Od bura e ripot margi to yango ni jalup gavana pod ni kod nyamburko achiel kod jarit mare kaka chik dwaro, ka gimedo ni oduol ne tiyo kod nyamburko machielo mar kaunti e tok chik. Oduol bende ne owacho ni gavana Orengo odagi winjo pache kaka inyalo ta kaunti ma Siaya, ka bajet ma kaunti no bende nyicha ne olos ma onindo aling'a ne Alego Usonga, od bura ma bende wuokie. Nonro mar od bura to kata kamano wacho ni onge ng'ur mane oduol osechwalo ne gavana ka buche mag chano dongruok ma Siaya bende ochopoe. E weche mag keto pesa dongruok e od burano, owacho ni nonro margi nyiso ni Alego Usonga ema yudo pesa mang'eny ma okalo kuom sub-county 6 maloso kaunti ma Siaya e yor dongruok. The deputy governor messed up when he was saying that money had been taken from Siaya Stadium. That is a big lie, because I'm in the budget committee and I have not seen anywhere where there is a location for Migwena. I don't know whether if this money was taken from the stadium, then it was taken elsewhere, not Migwena. That is a big lie. So I feel deputy governor is doing something that to him maybe he wants us to go to campaign again. Mr. Speaker, I was in this house when we were thinking in the last assembly that some of our roads needs to be raised up to bitumen standard, Mr. Speaker. And from the report, 6.5 kilometers road, Mr. Speaker, cannot be done with the money that was set aside for it. So, Honorable William Denge Oduol, in his wisdom or a lack of thereof, wanted us this house to just have that small money there, which we knew so well that was not going to be sufficient to undertake what it was meant for, just because William is a member of a Lego community. Wenge duto biro ng'iyo okang' ma MCAs ma Siaya koro biro kawo kaluwore kod paro mar achiel kuomgi ni Oduol onego gole apis kaka jalup gavana mar kaunti ma Siaya. Ken Muga, Ramogi TV. Oge mar jomin wach Mathurka Nurdin Haji odok ne okang' mar wito oko buche mag mibadhi mane omako moko kuom apisas madito mag piny owacho. Haji olero kanyo ni onge ketho moro amora mar luaro buche makamago wirani ne otimo kamano kaluwore kod chike Mathurka. Jafwambo mar Wariko Wenga miwaler. E nyasi mane obagi e jela ma industrial area Boreka noyuore gi Haji mane en wenda ma odhial. Nyasi mane en mar sidha yanga chenro manyasani maluok kaka buche mag joketho dhach nochiwo thuolo ne ogai mar jomin buche Mathurka Nurdin Haji mar chung' kar tiende ewi buche mane olwaro piny. I have become synonymous with withdrawals, but withdrawals are provided under the Constitution, and it is a right. And where there is miscarriage of justice, we must, no matter who that person is in society, whether that person comes
from the low or the high and mighty, that withdrawal must be applied if it is justified. Haji masani geto lemo mar bedo jatatije kabad miga mar ufwamb kich osebedo ka yudo semo kalo kalore kod okang' mar koso rido tol ne jogo machilo mieno. Haji biro chopo nyim kamiti mar od bura mochung'ne weche ma oko gi arita tarik 30 mar dweni pono ni owit oko paro mag oganda mapingo gwelo mare. Wengi wenu labda hamkuweza kulipa ile fine na mafidia ambaye koti iliyotoa. Kwa hivyo tutaangalia na tuone ni vipi tunaweza kuwasaidia ili wale ambao kesi zao ni kesi ndogo na ambazo hazifai kuwa hapa, basi tutaangalia namna gani tunaweza kuondoa hizo kesi ama kuweza kuwasaidia ili mwende nje muweze kufanya kazi, lakini muweze pia ku access koti. Sichego bende dwaro mar duoko piny oganda manie ute mag twech notwagi gi jokanyo mochung'ne weche mag ratiro. Nimewahi pata watu wamekaa rumend kwa miaka hata zaidi ya miaka 8. Hiyo ni haki? Hata miaka 20. Na hiyo kweli ni haki? Congestion overstretches our facilities, which compromises service delivery in the discharge of our mandate. This launch indeed is a step in the right direction. Reducing numbers in prisons will see an improvement in our services, especially rehabilitation of prisoners to prepare them for integration upon release. Twawaomba msaidiane na mwasiliane na ofisi ya ODPP ndio waweze kuangalia hizi kesi zenu. Wengi wenu mrudi nyumbani. Kalore gi bar miga mar jominwach e Thuruka maromo oganda gana 60 nie ute mag twech 134 ma Thuruka ka gana 35 gin mago ma podi okosomnegi ketho magi. Wengi wenu mrudi nyumbani, na mkirudi tafadhali msirudie. Lazima sisi tuwapatie nyinyi fursa nyingine ya kuweza kujimudu wenyewe. Ukirudi manyumbani msirudie bana, msirudi hapa, si ndio? We also wish to request the prisons authorities to ensure that when these Kenyans come here, they come back to the public reformed so that we can move forward. Jokanyo e sekta mar ratiro kachiel kod chike ma Thuruka koro medo kito mahino margi maneno ni oganda ma ikano e ute twech ma Thuruka obedo matin mokalo mar chiwo thuolo makende kaka buche magi ibro yalo e kinde mabiro. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi Rumand, Nairobi County. Jabich owito ngimagi e Sinya e kaunti ma Kajiado bano bang' bas moting'o jowuoth 50 bayo kendo ng'ielore oko. Yangore ni bas no ne owuok e kar saa 1 okinyi koting'o jowuoth ma gin jotich e puodho moro. Kata kamano, brek mage ne ochot bang' ringo kuom kilomita 3. Ne rika gidhi e puodho moro mano mantiere Kiserian. Ji ma oyudo hinyruok mano timore kamano ne itimonegi thieth kama sirano bende oyangi ni kama nade gi komanda no bende ma obila ma Isinya Patrick Manyasi. Karibu saa 1 na dakika 20 kulitokea ajali hapa. Ilihusu basi ya Ngong Flowers, Ngong Vegetables. Ilikuwa inachukua wafanyikazi kutoka Isinya kupeleka Ngong. Ilipofika hapa, nafikiri ni kama gari lose control because it's a sharp corner. Alafu ikaanguka. Watu hatujajua ni exactly the number of people who are there kwa sababu wenye kampuni na watu yetu wamekimbia in different hospitals ku establish the number of people, but so far at the scene we have lost 4 people and several serious injuries. Miyo moro ma jahigni 25 nego nyathine ma jahigni 2 mano bang' owacho ni chuoye gi pala mane gweng' ma West Indies e boma ma Eldoret. Kaka jafwambo marwa Ochieng' Emmanuel lero, miyono ma bende ne omuojo nyathine machielo ma jahigni 6 kendo weye gi hinyruok mag pala e dende.
En tim obwogo dho ji mathoth e gweng' ma West Indies e boma ma Eldoret bang' miyo nego wuode ma jegni 2 kotiyo gi pala kendo inyo wuode machielo ma jegni 6 manochuo gi pala nyading'eny. Na mimi nimekuwa nikiishi na watoto wangu vizuri na nilikuwa natakia maisha mazuri. Na lakini pia stress yenye nilikuwa nayo, kuna mtu mwenye aliai nisikiza nikiongea, kila mtu anaona mimi ni mbaya. So venye ilinifikia mimi nikafanya hiki kitendo, nilikuwa stress na ni depression na sikuwa na intention ya kuwa watoto wangu. Nimesikia uchungu, mtoto alikuwa kama mtoto wangu, juu alikuwa anakaa na mtoto wangu vizuri, wanacheza vizuri. Miyono manyinge Christabel Chepkogei wacho ne utimo tim makochno kalure gi gwando kikinde gi wuon pargi ma olero ni osebedo ka sando ngimane. Mzee pia alikuwa anampenda mtoto wake huyu mdogo kushinda huyu mwenye nilimleta. So hiyo ndio ilifanya nikafanya hiyo kitendo. Mimi niliona kulikuwa watoto wangu wateseke na mimi nikufa na watoto wangu. Christabel majigni 25 wacho ni banka jonyuol ne okwede nyoka okang' mar nego nyithindego ni mondo kik gikale sandruok. Jirendege magin joneno to lero ni miyono yando ringo pacho kodhi por kendo noyo nyathine makwar gi wuon gi higa achiel mokalo. Nyocho duogo bang' kendo chako dak kendo gi wuon pargi no kapok ne okawo okang' mar nego nyithinde. Nyali dungwa huku kwa matumbo, na mmoja huyu ni kuchinja, alichinja shingo. Kurudi amekuja amepata ule mtoto, amekaa na huyo mtoto wiki moja, ndio akafanya hii kisanga ya leo. Ringre nyathino kane kar kano ringre mar kar thieth maduong' ma Moi Teaching and Referral Eldoret kama chielo to yudo thieth e kar thiethno. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Erokamano Ochieng' Emmanuel. Do chungo mano chenro machielo mano chenro mag nono manonro bende ma itimo ne komiti manyocha o meeting mar nono midhiero mashakaola kod sekta mar kanise. Do ka okang' makamano mano karito biro golo ng'eto chieng' wuok tich kaponi komitino mane ochuogi kaluwore kod chik kosoyo matimore ka jadolo Ezekiel Odero to odiochieng' manyoro nayudo fuong'ruok bang' do golo chik mondo mi oyawne agulu mage mag bengi manyocha olor. Mano bende ka itimo nonro. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi lerno. Jumbe matin bang' jatend kweth mar Azimio la Umoja chwalo ng'ure nyim doho ewi welo mar jokanyo 8 mar duol mane owinjo rang kendo non matut thoe Mashakahola kaachiel kod kanisa mar Good News International Church mar jadolo makoch Paul Mackenzie. Jang'ad bura Lawrence Mugambi ogolo chik odiochieng' makawuono mondo miromo kod tich mar jokanyo mar duolno ochungi nyaka wuok tich kama ibiro nyisgi ondamo machielo ma owinjo gi luw. Jokanyo mag duol ni ka otelnegi kod jakom margi ma en jang'ad bura e doho mar apil Justice Jesse Lesit ne ochamo muma tarik 9 kendo ne omi thuolo mar dweche 6 mar golo lipot ewi gino mane okelo tho Mashakahola, yango ji kod riwruoge manyalo bedo ni ne otiyo machiegni kod Mackenzie kod dongo mar kanisa ne maling'ling duto manyalo bedo ni opondo e it kod wang' japiny kaachiel kod golo paro mabiro dino rot mar dongo mag kanisni machal kod mago e ndalo mabiro. It is a daunting task. It is no easy task, but we shall do it to the best of our ability. Okil mar Azimio la Umoja Paul Mwangi ne ochwalo ng'ure nyim doho mar kwedo chuogo apudno ka gikoni en ataro mar chike mag piny Kenya. Komachielo, jadolo Ezekiel Odero oyudo fuong'ruok bang' doho ma Milimani yawo agulu mag bengi duto 5 manyicha olor mondo mi obila thuolo mar timo nonro poni miene kod mibadhi mar luoko omenda. Okinyi makawuono, doho ne okoni bengi 5 kama oting'o Cooperative, NCBA, Equity, KCB kod HFC ne oyaw. Ogai mar obila matin munene ne okono doho ni kaluwore kod lipode magiyudo, bengi go duto onge mane ondiki e nying jadolo no, moro ka moro en mar skul, kanisa kata magohala ma itimo kod jadolo no. Ezekiel Odero koro ni thuolo mar tiyo kod aguch bengi nego. Kuom madhi dweche 2 koro, jodolo 2 gi osebed ka iluwo kaluwore kod kit puonj magichiwe kanisa gi, gino ma osemiyo obila ochako apedha ne jodolo ma ichichgo ni chiwo puonj magalagala ne jolamo mag gi. Judith Omondi, Ramogi TV.
Nyakoro mo jongi report ma Judith Omoni yono mondo mi walore gi kacha kwago ni roka mane nyako mkete kar kae chenro mar piny weche manyien okinyi ma kawuono mabendo biro ni ana wachaka sa 12 sana seromo sa 12:37 chenro makoro bende abayo ne Sharon Ong'ao mondo mi okel ni nonro ma gazet oseikre yo makare kendo koro sani wagonu manero